Tend kaunti ma Kisumu koro yango nigi geto mar choko siling bilion 3 e iko omenda mar higa mar 2024 nyaka 2025 tok choko maeo bilion 1 e iko omenda mokalo, ma en dongruok e atamalo 22 e yor choko usuru. Giyango ne jopiny ma Kisumu ni kik giluor ni mar ok gibi mednegi usuru e kauntino, mak mana gibiro dino rode mag mibadhi mosebedo ka thiro choko mar usuru e kauntino. Tend Kisumu okwayo jopiny mondo sir gi lwedo e tiyo kod lai manyien mane osidhi mar choko usuru e yor lony manyasani kaka yor mar konyo e chopo lek margi mar choko usuru mar bilion 3. E iko muom makoro sani wantie ni manyo watieko ma en iko muom 2023 24 ne wachoko bilion 1 milion 471 elufu 996 kod siling 75, and waneno ni ma koro en dongruok mar atamalo 22. En dongruok mar atamalo 22 kendo wan ka wadwa ni kama wachopeni higa moro ma koro wantie ni wachok pesa mang'eny malo kama wachokono mondo mi wager godo Kisumu. We have also changed the system of collection. We have moved from an old system to a new one. We are also changing the people who are collecting the revenue on our behalf on the ground. We are working on their behavior because we have lost some money in the past on account of the behavior of our collectors. We are also improving our data. We are linking revenue collection to service delivery through the governor's program of Huduma Mashinani, and we just want to continue telling the people of Kisumu that our role is not to increase taxes, but actually to be more efficient and to offer better services by generating revenue.